Ni morning apenjo Mr. Odenge ni ang'o mosemone present this motion e parliament in ben kiwuok jateke. Aparo ni Odenge wachak gi mano kinyalo mana mak mana ote makamago. Aparo ni motion ma samoro ben dwaro mar mondo michwal en kaluwore kod ministries makamagi. Wacho ni ministry mar labor, mar foreign affairs, kaka luasi mago mag jok madhi e pinje moko maoko nyalo tiyo makare ahinya ahinya mawuok e pacho kae. Gima nyalo wacho ni awacho ni na committee mar labor. There is no shortage mar chik. Chike manyalo guide foreign employment go te nitie. Kendo ondik gi maler kabisa. Tabu ma wan godo maduong kabisa en implementation. Gi jok mani offices. Kato maduong en corruption gi greed. Iwuoro. Ema miyo jomoko dhi eng'e chik ma tim gik moko ma ok nyal konyo. Kaka ineno agencies ma recruit ji te. Nitie standard mar set. To pod ibiro nwang'o nikech ginyalo manage yudo pesa kuom jok ma dwaro jotichgi. Ma pesa no gichak gitigo kuom jotich sirikal ma bodenyo. Pod ibiro nwang'o ka gikalo ma gigi tim ma koro dugo ywak ka gigo osetimore. Koro Kenya kaka chik wan godo. Tabu ma nyalo wacho maduong kabisa pega na chiwo go example ni jowa gibi kowuok ka modhi e pinje ma gidhie ka waonge gi capacity. Government poko empower our foreign agencies kata na embassies mondo obed gi enough staff ma rom gi kwan jowa modhi oko ka manyalo monitor the well-being and the services ma jowa ka offer kuonde ma gidhie ka magi nyalo bedo kata na gi our own rescue centers mag jogo ma ni under distress e pinje mag dhiego kaka jo Philippine timecha. Tabu mon go maduong Kenya kama nyalo wacho en koso luwo chik gi corruption ema nego wa mominenwa gi kama nenwa gi to maduong kabisa ni we need a homegrown solution mar Kenya ok nyal bedo kuom tero jotich oko. To homegrown solution akene bende neno ka ponono ni en ndiko jomo winjore tich nikech kuom ranyisi e kinde ma bende samoro jo mbetre igwelo mar mondo mi dhi dad dhog gi od bura kacha kapok otergi e pinje mopogore opogore mago ambassadors. Moko kuom gi kia karamna tij ambassador ni en ang'o? To en ambassador ma samoro nego bed ni advocate ne piny Kenya nikech kuom ranyisi kori kata ne piny Uganda nego bed ni kaka jambetre idhi sumane na paro ni piny Kenya nyalo yudo ber mane. Dibed ni mano bende rem machielo. Mano ema nawacho ni kanyo kuma chandruok bede mokwongo. Nikech ka wadwa manyo wach mar ohala ma wadwa timo gi pinje maoko kata pinje ma wantie gi, the lead person en an ambassador. Kikawo jasiasa kaka Odenge kama tibi ket ambassador. To samo tera ambassador cha nyoyomba e koma nyatike. Tadwa ni bang' higni abich aduoga chung'. Interest mara ok ni e piny mutera cha. Interest mara pod ni nyatike ka. Koro konya na dhi mana manyo pesa mondo alos godo ground ka mondo kinya chaka duga bed MP. Koro tich machalo tich mar ambassador mi ng'ama ong'eyo gima tere time pincha. Ok onego bed a political reward. En onego mi ng'ama ong'eyo gima tere modhi time pinyno. Mano an area ma wase lusie totally. Sector mar foreign employment ka be nyaka the government prioritize ma wa empower. Kwa sa identify countries o jogo odhi mang'eny. Nyaka wabed gi staff moromo monitor jogo modhi kocha ka nikech safety mag jogo onego bed priority number 1. Ok onego bed ni wadich gi pesa ma jogo duogo Kenya ka at the expense of their lives. Ko gik ni kama ja Kenya dodhi tiyo ok safe onego bed ni jo Kenya kuyiene gi dhi e pinyno. Nikech pesa ok dong miwa kaw jogo ma water ni dhi tho gima duong' ni nwang'o pesa. Mano gima ok onego timre. To ka wagik e level ma koro pesa ma joka kelo obedo ma mitnwa molo ngima jogi wase fail as a country. Mano gima ok onego bed ni timore. To maduong' ma adwa tieko godo awacho niya. Ka wan kaka Kenya sani ma wan gi government onego bed ni sirikal ma koro telle gi President Ruto onego bed ga long term strategy mar tieko wach mar foreign employment and and wealth creation mar wawegi kaka Kenya. Monego bed go mang'eni in the next 10 years onego bed ni wan gi capacity mar kata half jogo manyo tich oko.
mano to wabiro succeed. To kopo ni mae mondo bedo priority, ibiro nwang'o ka key skills ma wadwaro as a country, nikech wadich gi remittance, biro dhi oko, kata we'll start suffering as a country. Samoro linen minyalo medo. Kabedo